Jokanyo e sekta mar wuoth e kaunti ma Kisumu kata chuny boma noendo ma Kisumu bende odiochieng' ma kawuono ni endi ne owuok oko mar riwore kanyo endo kod jowadgi man e sekta mar wuoth e chwalo kanyo eko ng'anyo mamuol mar neno kanyo ne duok chien nengo goeko mag modhi. Kotelnegi kanyo kod jakom mar, mar, mag joriwruok mag nyamburko pacho ka kata mano man e kaunti noendo ma Kisumu mano kanyo migosi Charles Omondi. Gikwayo kanyo jotelo ma bende oyier mondo koyie to go duondgi piny ne sirikal mamalo mondo ne kanyo duok chien nengo goeko mag modhi. Giyango ni kaok otim kamano to sekta neno mar wuoth kata mag nyamburko kidek gore piny. Nyinga iluonga ni Charles Omondi Obuya. An eh, jakom mar riwruok mag weg nyamburko ma Kisumu County. Waduto wariwre gi jo-Kenya moko kawuono mondo wanyis sirikal ni ok wamor gi nyongesa manyoketi e wi mafuta. Wakwayo ni mondo sirikal mantie ong'iye yore duto ma ginyalo duokonwago mafuta chien. Jo-Kenya sani odire ma ok nyal. Kata mana gima nyocha walando ni wamedo 50% e fare otamre ok nyal tiyo. Iluonga ni Shem Ochuodho, an jakom mar bus park ma Kisumu. Temo kwayo jogo ma wayiero uh, ma gin jotendwa ma wayiero gombulu mondo gikonywa ging'iye ni to gin yore mage ma ginyalo konyo godo jo Kenya. Ja Kenya man piny winjo matek kaluwore gi nengo momedi. To bende en adiera ni other countries kwa compare tiyudo ka bet bei nitiere piny. So watemo nyiso jogi ni gi swallow their pride, let them go back to parliament mondo ging'i ni gin yore mage ma ginyalo konyowa godo kaka jok matimo ohala kendo kaka jogo ma girito. Peter Onyango Otieno, an jakom mar riwruok mar jo taxi e Kisumu County. Akaw thuoloni mokwongo mar gone jowa erokamano kuom bedo kod kwe kane wawachonegi ni ok wadwar koko, lakini wawacho ni ng'ato ng'ato obed abeda kama entie kod gache. Awacho ni en hinyruok ma wayudo maduong' kaka joma timo tij taxi e Kisumu County and also Kenya as a whole kaluwore gi nyongesa ma nyocha sirkal otimo e mafuta moter malo kabisa. Koro akwayo sirkal ni onego gine kaka ginyalo nono mano mondo oduok nengo mafuta piny nikech tero mafuta malo hinyo ohandwa. Ohala mwatimo, jomoko kuomwa kawo mtokni gowi, moko kawo loan e bank. To ka ok wanyal timo ohala pile pile mowinjore mwayud ohala, to nyiso ni walal. Lalno miyo moko kuom gechewa inyalo ywa. Lalno bende hinyo familia wa nikech ohala ma watimo kata tich mwatimo ema familia wa tegemea.